Hezbon Owila mabende en jakom board mar yiero e twak mano mar motelo ne yiero mar FKF mibiro bago de chieng' makiny kamano kaka pile tudi kodwa na bo mar ote machuke na riade ka uchiel nono bende yudwa kanye mbui mag oganda wantiere Facebook achiel kachiel wayudore YouTube achiel kachiel bende yudwe mbui mar X e mbui mar Instagram kachiel koda mbui mar TikTok nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en Jatend piny William Ruto koro kwayo mbalariany ma pachoka mondo chiw thuolo ne jopuonjre otim penj margi ko higani kapod girito omenda mowinjore piny owacho chwal ne mbalariany go masiro jopuonjre. Kolose skund mbalariany ma Scott Christian e boma Machakos, Ruto medo pako chenro manyien mar siro som jopuonjre kolero ni achiedh nade maduong' en chike mag doho masiko chungo chenro no mamonogi kete tim malong'o. Jatend piny William Ruto osingo ni sirikal biro medo siro somb jopuonjre e mbalariany mag sirikal kod mago mag ji giwegi mana ni tat somo go ochung' motegno mar siro somb jopuonjre. Jatend piny mane loso e kinde mano yure nyasi mar sidho jopuonjre kondo e mbalariany mar Scott Christian e boma Machakos okwayo mbalariany duto mondo mbek tol ne jopuonjre kendo wegi thuolo gi tim penj kirito ng'eto mar doho e wi chenro mar siro somo no mondo eka sirikal chwal omenda mag siro somo e mbalariany. I appeal to universities to allow students to sit for their end-of-semester examination while awaiting the resumption of full disbursements once the process gives direction on the matter. Kato bedo ne ywak osebedo mathoth ewi chenro manyien mar siro somo no, Ruto medo dok ne chenro no kowacho ni mana chiedh nade maka kod kacha, kotelne kod chike madogo golo kinde ka kinde, emosemono kete tim lai no e yo makare. We cannot continue the way we have been doing before. It is not right that we continue a model that has created huge debts. And that is why I am deliberate, I am intentional, and I am focused on making sure that we have a model that does not again take our university education to where we have it with 120 billion debt. I am very clear in my mind, and I have worked with all the vice chancellors to make sure that we have a model that makes university education accessible but puts it on a sound financial footing. Ruto kata kamano singoni sirikal mare biro dhi nyime kod kete tim paro manochiw kod aput manochuogo e nono sekta mar somo. Paro mowacho nosekelo lokruok maduong' e chiro mbalariany mag sirikal manoyudo ka lag gi chonggi. Of the 40 public universities, 23 were technically bankrupt and at the risk of closure. However, the report of the Presidential Working Party on Education Reforms, led by Professor Raphael Munavu last year, recommended a student-centered higher education financing model, which we adopted. By implementing this model, the government was able to disburse 41 billion shillings in student loans and scholarships to universities within a year. As a result, our universities are now in better financial health and are on track to settle their outstanding debts within 3 years. Dwe mokalo dono chungo chenro manyien mar siro som jopuonjre kuonde tiegruok mamalo, tok moko kuom jokanye sekta mar somo dhi e doho ni chenro no oketo sigo mapek e wi jonyuol. Ng'ete wi burani igeno tim tarik 16 dweni. Duol mochung'ne chenro mar thieth manyien